Sario gidaka apar mar okinyi makawuono nyakona mgajwang' tarik 15 madwe mar 5 ganario kod 23 ma en Ramogi TV kaachiel kod Ramogi FM chenro Kaka Wanene, chenro ma kende e piny luo mangima ma bende fuono kendo pedho weche ayanga ka gin weche mamulo oganda jokanyanam gi jokenya duto te. Warwakni machiegni wuok tich makawuono kendo wago kodi mbaka opor wach kanyakla kaka pile. Utenda kaendi kod yawuoto ma wigi timo jere yena mula chak kod wuod Oyengwe governor in waiting. Oyaore governor oyaore inya wach makawuono piny ber okaneno ka piny rach piny ber we amus ni kwara mogi kamora mora magintiere ni oyaore uru leo kamano aparo ni en piny maber nyoro ne wan godiochieng' mar mine to ing'eyo ni ne piny mangima dhialo odiochieng' mar mine ting'e ni mine okang' mar mamine omako e society en gima liche mokalo nikech aparo ni gweth ma Nyasaye nomiyo dhano e piny ka mokwongo maliche ahinya en gweth mar ng'ama miyo. Koro aparo ni wadhialo mine duto kamoro amora magintie. Akaw thuolo no bende adhial godo dana monyolo minwa iluongo ni Siprosa Muga ka entiere Kolunga etie sikri kanyo kichopo school Masanga kendo adhial godo mama na mano minwa monyuola Elena Tieno Tila ka entiere Oyengwe Misambi school Mogongo etie Karuta kamano ukaleno. Wach manyo mora Victor en limbe manyo kweth mar jotije mar Royal Media Services kainya Ramogi manyo kweth miluongo ni Greening Friends kech ing'eyo ni iwacho ni ng'ato ok go thume koro thum mar Greening Friends ane magoyo kotel na gi senior J Bonyo limbe mana utimo mar pidho yien ma ne udhulimo nyakwar Peres ma upidho yien Gideon's school mar Gideon's Academy. Aparo ni en gima ber nikech waketo e tim en chenro maketo e tim gik ma wacho ka seche ma watemo mondo mi wajiw oganda no pidhi yien. Koro aparo ni no timo tim maber mabende no miyo sama nu duogo kata doko ni no kalo gotieno to no kalo Karuta Oyengwe kanyo. Koro aparo ni chieng' machielo abiro kawo nyoluoro mondo mi bende wadhi Oyengwe Misambi wadwa pidhi yien en gima ber mokalo. Wach ma bende ne okomora Victor en le kata sibuoche madiroma par ma wacho ni koro senegi kama national park ma iluongo ni Amboseli king'iyo ywarok mane ntiere nikech dhano ka Nyasaye nomiyo walegi gin gik monego beni rito. Koro wachore ni kuom thuolo mar ndalo 10 sibuoche 10 osenegi to jamni ma bende kwan gi dirom 200 osenegi gi sibuoche gi. Koro nitie ywarok malach e kind dhano kod sibuoche kanyo mwaparo ni Kenya Wildlife Services biro keto kan makare mondo ni okwawit sibuoche e yo machalo kamae. Kao kamano taparo ni wabiro bedo koda twak makare erokamano to gima bende wiki kwil godo achiel en ni ng'at mofuo kobetie joma riek to ling thi kendo kowuo sami goyo mbaka inyalo pano riek to ng'at mariek ka wuoya hoyae mai gima ok ong'eyo gima wacho to bedo ng'ama ofuo. Ora ana weni wacho ni mogik otiego do chenro kawuone chake chon manade ne sina J Bonyo Vioje oyaore kendo amor mar duogo bete kom mar Kaka Wanene erokamano ahinya ano wada del nyaka rit maber del ywe chuno yweyo ber jakwar Peres nicho mi anyuol koro nyadhi yweyo matin erokamano taduogo kendo aduogo gi mos mang'eny erokamano tim Kaka Wanene juma mokalo na matero mama na Canon Margaret e buch mine mar Mothers Union ma Diocese Mabondo e Archdiconry Maramba kuma nasome to mine no mor magi wacho na kel mos margi kanyo kendo achaka dhi e chiro Bondo to dhano mang'eny owacho na mos ne gi jo Kaka Wanene gi wacho ni upuonjo gi golo doke itge
to kendo moloyo umono gi gilewo tijegi koro gendi ka dhano kodhi maber to un koro mos nyo abiro go mang'eny. Erokamano ahinya. To ka wang'iyo ang'eni mana mapiyo piyo manyotimore maber. Yes. To an manyotimore na maber mokwongo to en mana ma wuodo enge koro oselando no. Apani kanye wadhi e dala ma Kabondo, Kadongo, Ramba. Gimanya neno katimore Gideon's Children's Home. Kuma Gideon's International Ministry nitie. Nyomora matek. Apani gima jadolo atela timo en gino ma dhano mang'eny onego tim. Mikaw ting' mar nyithi kiye. To kisekaw ting' mar nyithi kiye to bende ichako ikawo jogweng' tiyawo wigi tiduoko gi e pur. Nikech kanigonwa mbaka ni nitiere chenro ma giketo ma jogweng' puro to gimanyo negi chiro. Apani mano gima ber nikech jowa mang'eny puro mana magichame igi. Jowa ok purga ni gidwa timo ang'o ni gidwa uso. Gin gipuro ni gineni dero pong'. Tapanyi piny masani oselokore ma pur mora mitimo nyaka ing'iye ni to chiro ni kanye. Ma gima nya yudo katimore Kadongo en gima nyomora matek mokalo ma gichunya aparo ni en puonj monego wamiye ji mang'eny. Ni pur mwapuro ni wang'iye ni to wanyalo time nade ma wausie gimoro midong' godo. Ukipura pura ni dechi kosepong' to koro ini beti moro. Ing'iyo chiro. Kech mane pur molony. Nikech samiketo pesa ni e puodho tikete nikech ochalo handi. Koro nyaka ing'iya ni to ka ng'ase puro ma kayo cham tause kanye. Emomiyo apani wabro manyo nafas e Ramogi TV kato kitamna Ramogi Radio mondo waluonge jadolo mondo gonwa mbaka. Sigande nya yudo komora kabisa. Erokamano. Sigana makelo lokruok, makelo mor, makelo geno ne lenda wang' ji mopogore. Nyako Ramogi, jopuonj mang'eny osebedo ka bando tich gi Teacher Service Commission, ndiki tich itiyo igni matin to wuod wegi obukore we tij sirikal mar andika ma ji mang'eny osebedo ka gombo gi Teacher Service Commission mar mondo mi ochak kare moro monyalo rito nyithind kiye gipuonjo gi weche mag pith gi pur ka gweng' mangima koro loko Nyako Ramogi en edero ma ji dhi e Kisuma ma en jadolo Newton Atela. Nyasaye omed pong' gi neema kendo gweth mogundho e kinde midhi nyime kod rito nyithindo mayowi kod manyiri imiyo gi ngima machielo kendo gi geno mar ngima gi makiny giloko gweng' mangima ma Kabondo e gwenge mag Ramba. Nyako Ramogi sigana ma bende mit putu kawe thuolo mar chieng' moro achiel irawe kacha igoe mbaka gi jadolo Nyako Ramogi kendo en gima ang'eyo ni nyalo ke nyaka gwenge mamoko. Erokamano maduong' ahinya ne jogweng' duto te moloyo to ni Dani Perez kachiel kod min Ken Muga, jadolo Newton Atela kachiel kod jo Gideons duto te kamoting'o starlets te, jopuonjre mag primary kod secondary kod JSS mayande okawo thuolo kendo mar rwakowa. Joketa bende mano miyo bondiwa nobedo maber ndi duto kuom duto basa biro Nyako Ramogi. Ka kamano Nyako Ramogi injili mane otero en mar pidho yien mane ni oganda obedo kod lwasi mowinjore e kar chwech nomi dhano teku marito piny. Ibro piny chieng' bura ni to ni timang'o. Wan kaka Greening Friends Nyako Ramogi wan injili mwayalo eni bur mora mora manitiere nyaka waling'ang'o waling'e yien. Charles Odhiambo kamoro mora ma intiere gi jo team te Moses Obonyo ji ng'eny mokanya kwano gi te makmani kaka watime. Wuoth machielo biro bedo e sub county Marangwe wanang'iso ni eno bed tarik mane. Nyako Ramogi mopogore kod mano weche thotho odirani ne waneno ka nitiere liel maduong' ma bende Kenya nego machiemo e siganda gi. Liel mar Mukami Kimathi manyokow liel magikone koro kuom thuolo mokwongo ne oneno ka jatend Azimio Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto no bedo gi romo ma wang' gi wang'. Tinende oganda jotemo gombaka ni to ne en gir kakiragi koso ne en gima no chan koso ne en ang'o hie. Siasa, weche mag historia
gi weche mag siemruok lwedo gi chal mar piny Kenya emanyo kwako liend Mukami Kimathi e dala mar iluongo ni Njambini. Jei Bonyo, en wach ma ji osebedo ka loko nyaka ne gibed kod romo. Jakom wuon noriere gi weche mag historia ka otemo timo rapar makende mar Mukami Kimathi gi joma nokedo matek ahinya ne loch mar piny Kenya. Kata obedo ni josiasa moko maraga ne otiyo gi thuolono mar siemo godo gik ma Azimio osebedo ka timo mar ng'anyo gi weche moko mathoth mokalo. Vyoje wakwonga wach ni liend Mukami mane jaod manosenindo Dedan Kimathi nyo ochiwo nafas maber ne oganda mar Kenya. Ta hinya joma nyalo luongo ni dhano ma onge gi lemo mora mora e siasa, dhano maneno gigi e tipo to samoro winje radio, mar puonjogi ni siasa ka onge sigu, ni siasa ka wanyalo bedo no kwa winjre weche, to mano kongiso no ok wanyal bet piny mwagoe mbaka. Mano kongiso ni ka koro ka winjra gi Fred to koro kuma Fred nitie ok anyal dhi. Ni neno kane Raila Odinga donje liel to kit sigalagala to gi nduru to gi mor mane ji ni godo. To magi e gwenge making'iyo kwa dok kura mar IBC mahiga mokalo kapo ni poko yaw sava to kineno kit kwan kura mane jakom Raila Molo Odinga yudo kuro ne gin mna masanja. To samanyo odonjo kuro to dhano nyo mor, dhano nyo il. Nyisi ni weche mag siasa gi ok gin weche monegi kaw tikete chunyi timako nego do nyawadu sigu. Nikech abed ni Raila Odinga en ng'ama mako kuot to kata kada odonje liendno to dhi adhiya to bet piny. Okomos joma nyo yudo kanyogo. Tabed ni William Ruto to kata giri Rigathi Gachagua bende gin jogo momaka ahinya. To gin gi teko ne giwacha ni Raila Odinga no kwadwa nene liendno kiki yeno donje. Tita mieta magi chien to kotima ng'owa to kochopi. Nyisi maber ni in kaka japiny gimokwongo monegi som kacha ni siasa oken sigu. Ma kiwuok ni kore dhie weche mag siasa to kore mako tong titinga ngo tidwa dhi kedo gi nyawadu na minege. Mane gima nyasomo mokwongo. Mar ariyo, adiera makende en ni liel riwo ji mang'eny. To liel nitie jomo biro nikech ng'ama othono ging'eyo maber. Nitie joma biro liel nikech ng'ama othono nye giwinjo humbe gidwa biro winjo neno. Yedi kaluo andalo moko nane liel moro to ka koro ochopo ni min jalno manonindo dwa timo neno. To en kochung' to gone mna jiero kamano kuom biro konye iko wuonode. To gonero kamano anyuola mare, to gonero kamano jogweng' kuom tich matek mane gisetiyo mar biro timo ng'owa konye ko osiepne. To koni mang'eny madowachi onge nikech buk matindi time liel ni eulogy ni. Okoni gino na asendiko kanyo dhi timo ng'o kendu. To ng'urno wuok. Nikech giwacho joma na bet bat giwacho ni to kar kano kodwa loso to no chung nango. Nikech nitie jok moko masama gidhi liel no neno no. Ema mitnegi. Ema gibiro winjo. Koro liel riwo ji mang'eny. Liend Mukami nyoriwo jo siasa ma ithurka. To gima kendo na puonjora e liendno ni nitiere tegno moro manyaki bedo go de siasa kapoko mi podia milosi. Nikech nitiere moko manyoba wach kagiweni jotendegi bende bro timo ng'owa biro mor kodgi to bro ba wach. To gikia ni siasa chalo manegi chalo jo mane dwa chwako budho komondi iko jotendgi mondo ka jotendgi ochung' to timo ng'owa olugi manegi. To gikia ni siasa ka Waswahili wacho ga ni jogi ong'ere kwa vilemba. Te chenro mar Kaka Wanene ni bende wawacho ne gaji ne siasa ka onge gima pore. Gimora mora ichano. Emomiyo kani neno ka koro joka wajumbe no sechung' mobadhogi to koro iduoko gi chien mos.
iduoko gi chien mos nikech jotelo gi ong'ere kwa vilemba ging'e gima gidwa timo ang'owa gidwa wacho to gimomiyo kaka giwache e kuku mar wach ka nyamor gi kaka Raila Odinga nyo loso nikech nyo wacho ne jatend piny ni onge ng'ama bro wacho ni adiera jomoluori gi te onge ng'ama bro wacho ni adiera tanta bro wacho ni adiera ni jo Kenya ol jo Kenya hinyore to ni neno ka to kanose wacho to jatend piny bende no wuok to kono bende otimo ang'owa otiyo matek mondo ober ngima jo Kenya nyisi ni jo manye ba wach kande manye weni jatend piny kata jalup ne bro chung to chako siemo Raila gi wang'e kaka ging'iyo ga sieme samo onge cha to nyo ng'iso gi maber ni jotend gi bendo miyo Raila Odinga luor makende nikech Raila Odinga en jasiasa matene ojatelo e pinywa mar Kenya ka to bendo satimo mang'eny e piny Kenya ka koro gima ne Rigathi owacho to gima ne Ruto owacho nyok gi siem Raila wang'e nye gi kwere los yor mbaka to gikoni oyo kuwe maandamano ni twabro timo ang'o to gigi wabro timo mayom to VOJ tok liel ka liel no serumo to jogi no chako pojo Kenya Kipkeno Classics ka sama koro nye gidhi Kasarani neno ng'wech William Ruto nigi gik mang'eny mado timo to ka liel Raila Odinga nigi gik mang'eny ma jo timo to ka liel to koro we wawach ni kahawi marach kata kahawi maber nye girade pap okapar ni jogi sama nyora do nyone na nena ng'wech kende to bang' mano to ng'ato goro riti ni wuora ai chopo maber bed gudu chieng maber emomiyo na wacho ni liende Mukami ni nyong'iso kido moro gi mbaka moro ma jo Kenya onego bed ni koro goyo kata mang'owa ka wadhi mbele nito ni ka jogi manyocha rakore aduwa Raila Odinga wacho ni an nyaka andamana gi thuon ok di tama to William Ruto to koni kitemo tibro ng'eni ane jatend piny to mna jumbe ariyo to koro gibet piny gigombaka ginyiero gineno ng'wech nyoro gi nadhula nyoro kendo mna kuom wawach ni hawi marach kata hawi maber nye gichako girado e stadium Gorgi FC oserakore ding'eny nyaka nye yiero rum KPL ka dabi osebedo mang'eny tok gidhiga manyoro manye koro jatend piny uwuok modhiene mobet moneno ma picha moro bende waneno ka gin kamoro gibet piny gigombaka picha no ding room inyalo neno picha na achiel kachiel wang' jowi mari mar Ramogi nikech tich ang'wen kama kora donje mondo kora ene wuod Misambi ni nikech nyawa kalo center gima Misambi to gima nyo wachnwa kanyo podo kadwa wache yamo aburo thuwe gi ji mang'eny gidi maji giri no wero thu moro kanyo magi wacho ni wase donjo wana dada buonjo buro tieko gi wiye gima wuodo enge ni wachoga ni samila odheri mokwal jaluo dhoge mang'eny ka jaseme ok okwalo dhogi ki jaluo to jalang'e makwalo dhogi kidwa lao dheri ne tilawe gi mirima to ng'ami wacho no kwalo dheri VOJ antie ng'ami wacho no kwalo dheri mi wacho ni dheri ni to nyaki yudi makata tek makata yot no nen ng'ane mano yombo kode Misa sieme mi koni ito dhera in ga ng'eyo abiro ni ma koyo donj kuome ineno kit lak mogul makoro waneno kanyo tineno kit goruok kor makoro waneno kanyo no ne kit nyiero no gi gwelruok no ne kaka jawuoyi go omor ura ng'amulal gi dheri
negotiate godo, bet godo piny, mugo mbaka, munyier. Emomiyo jakenya onego bed ni neno mariek. To koni weche mag siasa gi okikete chunyi kido mane governor machon masani senator Mawasin Gishu Jackson Mandago ne wacho. Ikete aketo boye ka to sami yweyo to timo ang'o? To ifungori to wuok oko. Nikech kit maandamano mwasenene kor piny ka gichung' motegno ma Azimio osebedo godo. Ji mang'eny nyobuok ka koro William Ruto gi Raila Odinga bet piny nyiero. Nisi ni Kenya duong' moingo jogite. Erokamano. Ninga moyombo gi dheri ok libed go piny go mbaka obuonj. En ni wanyalo bed ni wasomo mang'eny molo gima ji ariyo gi ong'eyo. Victor, aparo ni senior Jay osetieko wach. Koro matiek chenro. Wanyalo matieko chenro. Lokore ndalo machon ma kolela kano osechuo thum. Ni jango mosetieko weche. Madam yene mondo adhi. Nikech kang'iyo kaka okelo wechegi to gin en thuon wach ma samoro nyalo mana go bathe matin. Mani adiri mar wach. Ndalo moko ka watindo wadongo to nigo nwa mbaka machalo gi ma senior Jay wachono e wach kuodhiang. To na aparo wach moro bende kiwacho ni ng'amu kwalo dheri ema konyi menyo. Baja kuma kwali ema konyi menyo. Kuma kwali ema konyi menyo. To bende ni wacho nwa gima timoro mananeno ma William otimo, ma William ne osore. William no osore kama. Iwacho ni ng'at mokwalo dheri kodhi ouso dheno. To romo kodi gokinyi kata osesembo dheno odhi to kuongo nyieo nu chai madho gi mandas kata king dheno to gima make onge gima time onge oseosore koro mache osruok ma William no timo nyoro ke wang'eni dhiang' ni e lang'o ilao dhiang' lakini osore ne gise madho chai tieni koro kata in gi mirima midwago e godo to koro ikuongo ubuonja umanyo platform mani gima notimore to gima chielo kata puonj ma bende ne wuoka e chalo gi puonj ma wasebedo godo e kinde mathoth ka ma wacho ni kik ywagi e liel mok liendi koro aneno ka nitie joma no biro e liend cha to nitie joma ne ywago liel moro mopogore gi gima ne gidhiye nitie joma ne nigi ywak koro jok mane okungo wuoyo ka jakom ne pod ok wuoyo wajumbe go gi senator ma achiel kuom giwinjo ka jakom no chako ochalo ng'ama odiko wiye matin ne giywago liel ma onge kacha to weg lielo wegi ka koro wuoyo e liend siasa ni teno ka kuno be ok gichomo tir mi mana kaka senior wache e siasa onge gima timore moko chan jatend piny nigi gimiluongo ni intelligence jatend piny kata jodito madongo gi kapok gidhi kamora mora to gikuongo ng'eyo ni ng'a kendo madhi biro makata kiluongo jakom e budho moro to fwenyo ni ng'at moko dwar kata fwenyo ni William ni kanyo oko bidhi kata mana wajumbe emiluongo to kuongo penji ni ng'a kendo gi ng'a madhi biro e nyasi no konwang'o ka ng'at moko dwar e sechego to okobi koro mondo mi jogi ne dhi girom kacha en gima ne giseng'eyo ni gidhi romo kacha momiyo gimoro amora no osechan to king'iyo kaka ne dhano mor gi ilo sama ne jakomo donjo kacha nikech ing'eni samoro kata ka ng'ato donjo dalani to nitie kaka idwa thatni kod no ka nyithindo seringo ma nyithinde osegawre koro inyalo mamoro wang'ine nyithindo lakini ng'ani to koro okirie kare gir picha moro nyo ng'iso ni wenge te ochomo kama jakom ne ae sama koro donjo ne nekech kineno ka jakom odonjo kata to papo lokore kabisa to nitiere gima bende jakom no otemo timo kineno kodonjo bang' koselemo e liel kacha to kogik kama ne Mudavadi nitiere gi jotelo mamoko gi tineno ka otimo mana lwete kama to chomo kachiel kama ne kiro bet king'iyo body language mare ng'ama no dich gi moso en kir en president en jatend piny mano e ng'ama ne ni e level mare koro nekech Rigathi Gachagua no obete bathe
tineno ka Gachagua ochalo ka gima chungo matin onjo chungo kene ng'iyo to no kalweta achiel no ne siro pod barkom koro podo ko ngenta mose koso kika mose madine Rigathi emane mosore gi jakom banka no se mosore gi William taparo ni kata goge di no goyo nikech no paro ni samoro bende William betimo kaka no timo mak mana ni mare no obiro mogik koro ko yudo kaka William ojako bade gi jakom tineno wang making'iyo picha no Acheni wanyalo do picha Bob kinyalo yudo no picha ero ki yudo bas koro kimanyo Rigathi gi diere kacha tineno ka openjore gi nikech president owuono kosero lwete e kom Rigathi pod ne go kwano ne achungo so ke chung tir kendo bas ochung tir no ka president ochung kendo nene kako jako bade dinuoya koro Minister mar Foreign Affairs onge kaka Jali Jacobat ndalo moko no koni ngano no dio lwete ka gima ngano dwanege jalo mosi koro kingiyo picha no tido ka Rigathi duogo penye to be en adier to kingiyo Mudavadi mabende ne jakomo komoso kalo to fwayo na fwaya koro ne gidier no to kare gini en adier nekech ne giparo ni jasik jakomo loyo ngata en William to gineno ka William no timo gik moko ariyo one oluro jakom kaka ngama jaduong kendo winjo kano wuoyo to wacho ni kata mana nyoro kano wuoyo to wacho ni number 1 olure nikech oingi gi higa mabendo temo nyiso piny mangima ni nyaka uluor jok motelo nu kata doko ni okwa winjire ang'o to ng'amolo higi higa olo higi higa makata doko ni ane kirsani to number 1 no mose kuchungo bedo no mose kuchungo no ingeni kere ng'at monego jitemo so kuchungo tineno ka gino kata mana ker mose the retire uru bende nino ka moso ka jakom ka no chungo koro mano e number 1 en ranyisi mar respect kata mar luoro koro ko weyo ni jakom en jatend Azimio to luoro mare mariga gi kama giseae no chiwo koro in ma ichung nusni to penji ni into koro in nga ka jatend pinje mose chung full koro mano nyisi ni dine Rigathi Gachagua yudo thuolo mar muso jakom mar ariyo do mose gi lwedo ariyo to iwacho ni gini ne chal gi mano pang ok timre ka gir hono thothne e nyasi mag president waneno ka welo oganda wala gi jite gi wele ngas mopogore opogore kuongo bedo penye ka president kore ka biro mogik to ma bet ka no pogore to nen lien of course ma piny owache manyo ka oting mar lien ni ing'eyo gima timore ni e protocol mar piny owacho jakomo onge protocol jakomo onge sirikal en jatend oganda koro en jok manyaka bed piny kacha ka ker poko ka president poko biro gin jotend migepe gin PSS gin county commissioners mago jok ma ok nyal biro ka jatend piny nyok nyal biro tok jatend piny maka gibiro to ginyalo mana luot ginyalo mana donjo gie toke gie toke to jakom bendi ngeni en jatend piny kien koro en bende ntiere liel ni bende mitiyo godo kinyiso mbi mari koro jatend piny jakom bende no ng'eyo maber ni president osebedo to nekech ne ok obi kacha kogwele gi president no biro e sechege nikech ng'eni wate kinde gi familia ni ben wach en wat marabora en wat marabora koro jakom onge bwo chik mar protocol mar sirikal mano miyo en no biro iko jokosiepne en no dhi iko jokosiepne to yudo ka joka beni kacha mak mana ni intelligence mo kwa nyalo wacho embo ko nyalo wacho nika to no ng'e ni president ni kacha president bende no ng'e no timang'o no biro ma president osebedo briefed nekech mana kaka senior jeyo wache jatend piny ne nigi ratiro sorry mar neno ni kane ok odwa ni jakomo chop kata mana machiegni kacha kech kata king'iyo picha kaka no donjo ni neno ka ntiere mutni moro matin neno ka ntiere mutni moko matin mar kweth mar jakom gilange ma jok mamoko no tem ka gima iteno eka bang'e giweyo jakom mondo donji gima chielo ma bende wiyo ok wil godo kiduogi ing'iyo tineno ni kata mana e protocol mar wuoyo ineno ka jakom no kungo wuoyo bang'e kaito kose wuoyo eka jodito mar piny owacho okawo protocol mak mana ni Uhuru ndalo moko ne kaluore gi bedo ne machiegni gi jakom kata kaka ne gitiyo emo mineno ka seche moko no break ga protocol but koro nekech
tich podoko bedo machiegni kinde jakom gi William. Ne William nigi ratiro kata mana mar tame ni kikolos gi ji. Koro jakom ne nyalo dhi wuoyo gi jofwambo e tok liel oko kacha. Tineno ka ne gi recognize ne bende dine gi tame to ne giseneno kaka dhano no se jajni ka jakom ochung' ma wuoyo mano bende jopiny wegi ne dhi chuno gi. Koro mae momiyo piny owacho bende riek. Gimachielo manyalo wacho e wach ni en wach mi winjo atemo wacho kuom Rigathi Gachagua gi Mudavadi. King'iyo tim mane jakom wuotho godo, ne oting'o governor machon Mwangi wa Iria, ne oting'o secretary general mar Jubilee, ma bende jakom ka ne loso to no oluonge kata doko ni oluonge ni en secretary general mar Jubilee e mbele ker, e mbele jatend piny, kata doko ni nitiere ywaruok e Jubilee kanyo ma bende iwacho ni bathe igoyo lo gi jatend piny. Gimachielo ma bende ne wuok e gini Victor mana afwenyo nikech naneno gino kako chakore morumo en ni liechi kudho koloko ng'eye. Jakom no mako ruath gi tunge ochome tir nikech king'iyo to chien kacha nikech macha ne nyasi kama president dhiye mano nyasi mar president obedo presidential function kata president obire odi obire dalani to chieng'no kanyo koro ok dalani chieng'no koro kanyo ok dalani obiro bedo dalani mabe onyalo wuoyo dalani moko mi thuolo mondo iwuo to ibiro neno ka jok manyocha ne bayo wach ahinya moteno ker kaka nyicha giwuoyo moteno jatend piny ne ok gikiro wach makech ahinya kata mana Rigathi Gachagua winjo go wacho ni hii mzee yule mzee language mosebedo kotiyo godo ne ok otiyo godo but ne poden gi ichwang more mane gidore no gombo no gole oko to ne odikore koro mane momi winjo wacho ni liechi kuodho koloko ng'e koro nyalo mana dhi gole gi oko lakini gi kacha ka koro jakom ma bende gisebet ka giwacho gi gite kuome koro ne nitie koro wacho tek mi jakom no timo gima ber nikech kinde duto ipenje ni en owuoyo mane liel uwe mane e maandamano gi gik mamoko ne otimo gima ji matin nyalo timo nikech ok nyalo yudo ji manyalo wacho ne jatend piny e wang'i to no wacho ne jatend piny ni ji mang'eny ok wachi ni kata jomo luori ok wachi to an ta wacho ni awacha kata yaro yage pala kaka wuono yande wacho ta wacho ni awacha mo nyise ni pek mar ngima ni malo koro samoro jogi wuondi koro mano en achiel mineno ka jatend piny ka koro ne dugo lose wiye tido ka gik mane jakomo losika ema koro miye topic molose makata meke mano osendiko koro bene ok osomo kata koro magi ema no luwo koro nyisi ni jakom no dhi set agenda kacha mano kalure gik moneno mogik e wach romb gi Kasarani nikech an Kasarani kaneno ng'wego sama gidonjo sama jatend piny duogo donjo embo donjo nyoro bende ne an Nyayo kachacha ka wan kod gi kanyo kwaneno opich Gor Mahia mana kaka wasewache bende chien kacha ni jogi ok mucha to dhi jogi ok mucha to dhi ma bende ibiro yudo ni kata sama gi e liende cha gisewache ni bas warado kocha koro Nyayo bende giseng'eyo ni warom Nyayo to king'iyo ka gine VIP launch Nyayo kacha ing'eni bora ni iseromo gi jawasiki nikech iwacho number 1 jawasiki yo kimosi en kisemose tichalo ng'ama ogoye gi guok itieko mbi mare mondo mi jogi dhi rom diriyo ema nyisi niya mana ng'amo kia ema ywak ahinya e liel mok liende utemo wacho ni adiri man dug ni jakom chal gi mosego bade piny ni jatend piny en William Ruto mano ok wawachi kalore ka William no dagi ka jokwa Mudaba gi nyoro no kalore koda weche gi duto te nikech picha manyo ng'is ka gin apani Nyayo nyoro manyo ng'iso picha mar jatend piny ong'aw kamoro kom mar lodge nitiere gi kom mar wele moko ma bendo dhial benye nitiere ng'ato ka ng'ato no bed mane kome gima wawacho ka en ni gimora mora nyalore e siasa mane gima watemo wacho gimora mora nyalore e pao siasa ka gimora mora nyalo asewacho ga ni pao siasa ka ka ji odhi nindo tieno to samoro ng'ama no nindo tung kinyi yudo kochiwo diere to jo siasa be sama loko pachgi ok ing'e gin ibiro poka sama giloko pachgi to jogi odong ji ariyo koro kamane gine ji ariyo cha giwacho gi dongere ni anything is possible erokamano Bob ka wanyalo yudo tweet mar Martha Karua nyoro ma otende kod weche gi duto ne en gima kisome to
standing on solid ground as always. Mano oro nyoro tarik 14. Joma dongo kung'iyo gini kaka joma bende olonyo weche mag tudruok gi weche mag language. JB Vyojay. Ing'e ni siasa ka samoro chuno ni nyaka itim gimoro kapok iwacho ne jogi. Ndalo moko anyalo paro 2007 Kasarani kakoro ODM ndalo mane ODM nadhi cover event no kakoro timo nominations, presidential nominations mag ODM. To kakoro ji aboro mane chung to jomoko go bade gi piny to ji odhi e debe to yier to Raila Odinga yombo to luwe gi Mudavadi ae to luwe gi William Ruto kane loso no tiyo gi kisungu moro ni sama koro se mi teko mar telo ne ji to nyaki lok toki. Kech kisungu wacha ni when you are given the mandate to organize an orchestra ipang jo thum to jo piny kori loko ne giang'oa toki iketo wang'i ne jower eka jogi diwer maber eka jo piny bende de miel maber jopiny bende de tim nang'oa de miel maber nikech wer koro mit emomiyo gima Martha Karua wacho ni samoro gigi nye timore kapok otim gi ang'oa owachnegi gibende buogo gi abuoga ni to makoro kapten we mocha go kore gi ng'acha to cha kapten wocha nigi ng'acha neno pira kacha samoro kawo gi buok nikech pok giyudo briefing ni to ang'o matim ang'oa madhi mbele to koro mondo bende ochal ka nikech ng'eni gima timore ga mokwongo jogi biro penji ni to gima timore ga chacha bende ng'e in gi wach moro opimne gima nyalo timo en ni mondo wuogo oko koni an podakia podan kar tienda ng'ani poka yango gik moko tete manyicha wadware maandamano an mano kama podatima ng'o podachunge to gima nyondiko ni bende an gi pacha aneno ni nodwa ndike chon ahinya nodwa rikni nikech samoro mana kaka nawacho en hawi maber en hawi marach joge nyora darada ne giro maroma ng'ama dichuo nyaka cherere samoro tok liel to Raila Odinga kone oyo ng'wech ni Kasarani ka wadhi ane kaka jo Kenya tim ang'o to ng'acha be ka wuok Njambini to kone samoro fuyo dwa donjo State House to kona ng'ati more kata ng'wech ni ka wadhi ane kori ko wuok ko maji ringe to nyoro nye en kanisa AIC Milimani ka to samoro winjo ka vuvuzela mar jogoro okwako piny to kone to vuvuzela migoni vuvuzela ni go nango no pira nitie ni joweto okwadwa ne europira so samoro gigi nyote mang'oa nyote mora atima so gima Martha Karua nyotimo an kanene en nodwa go enduru monde ochalo ng'ama wacho ni an gigo akia kaka jogoromo akia gik magi wacha tema ng'o akia to samu keti kom ni ine jalup jatendi kamora mora tineno kotimo gimoro en gima ber ni mondi kuongi penje ni to jatelo neno kurado to ang'o giri mano timo ang'oa mano wacho koro kuse wacho kamano koro wantidwa ni watim ang'o watim nade mondo ka ji openji nikech nitie jok mok bi penjo jotendi to gibiro penji nikech ne michiegni kodgi to ka sama gipenji tikonegi ni adiera aseloso gi jatelo to nye girada kanyo nye gin kucha to ng'acho kone ni kayonge gimitimo tibi watimo ang'o wane ng'wech to nikech jakom bende wang'eno ohero opira jakom bende kone ni bwana wabende kiny nitie opira ok kinyi bi wane opira mana kamano to rumo so ok nonego dhi e Twitter nikech samo dhi e Twitter to ndiko kanyo ni still remaining or still standing to chalo ka gima wacho ni bwana ma jatenda ni owe en koro sedhi kocha wanto poda tema ng'o anto poda chung kar tienda bwana no king'iyo kaka jakom nyoloso to jakom ne podo koyango
William Ruto kaka jatend piny nikech iwinjo kowacho ni rafiki yangu William Samoei Ruto okoluonge ni jatend piny koro kanyo ne jakom pod otang mak mana ni je gima timore ka iwacho ga ni ka thuolo osekai to ng'at moro ma thuolo osekayo kineno roch mar thuol ndi kaka roch koro kineno roch mar piene chakodong piene no kamo ng'aore to dendi juol kendi bedo gi luoro waseneno ga history mag antishege gi kaka gibedo kata mana manokalo jigi ok wach ga ne ji un kinyuchio to neno mana ka jini Arambe House stairs kanyo to gini no osetimore gima miyo gini bedo kamano en seche moko ko wach ne jok mol oluoro gi ka to gigi ok nyal timore nikech kata in kiparo kaka Rigathi wuoyo cha ka William onyiso ni koro odiro mo gi jakom iparo no nyalo yie kete no wuo no wacho no ko winjo kamano obiro mana ogo machiemo gima notimore loch mokalo ja ong'eyo ong'eyo gima notimore kocha to nyaka Mudavadi bende ne nie NASA gimbo ong'eyo gima notimore kocha nikech Mudavadi en mana Mudavadi sani nikech onge winjruok makare e kind nikech jakom gi William nikech ingeni magi tetimore kinde ma bende dwale nyogolo buk matemo ngiso kit jakom e paw siasa ka gi jomo osetiyo go gi kaka ong'ama chalo nade siasa chalo nade to kinde duto iwacho ga ni siasa mar jakom ok nyal predict en ng'ama roch pile koro ikia ni samoro mo we muchomo koni ni to ok mana en kende kata mana Moi bende ni wacho ga ni ndalo mang'eny ka nolando cabinet mare to romo kodi mugo mbaka kabisa monyisi ni dhi yudo gini to ka gik saa 7 to tiji oserumo mano e kaka siasa bedo nikech kidwaro sumo pach jogi te to ok nyal emomiyo ng'ata achiel nyaka be jatelo kapo nono mbele ka William nyalo dhi tiyo kod jakom ma ok wawach sani nikech wakia to be ok wawuoye logi tiende ni nitire jok moko ma nyaka dog piny sama joma moko biro malo erokamano nyakora majuang wach ma iye tek mokalo ang'e ni juma ni e kinde mabende komiti mar dhana 14 cha ne gichiwore ndalo 60 mar loso weche duto ma chendo ge ni to gidhi chopo kanye ing'e ni gima ji koro rito tarik 1 dwe mar 6 Madaraka Day ni jakom bro dhi koso odhi weyo moko dhi ting'e ni ma en achiel kuom nyasi masigana e Kenya kama ngima wengete bro dhi kuome nyakora Magajuang gi weche duto mag siasa mabro timore e kor juma ni ka rito mar neno ni japiny bende giko man tarik 20 dwe ni gani mar chwalo boke ma en go e wach mar finance bill ni ma bende weche ne osebedo ka chendo ndi dibed ni kager karagi ni nyalo kudne jatend piny Kenya ni kati dhi die jo Kenya kaka ne jatend Azimio nogilo ne jatend piny Kenya ni ngima to tek ndi obembo jo Kenya punda amechoka koso dhi bedo wach mopogore ka kamano nyakoro Magajuang odiochieng' manyoro jatend piny Kenya Dr. William Ruto nobedo kod thuolo mar wuoyo gi oganda jo Kenya twak manobedo e seche mag odhiambo kendo nobedo twak mar abora ndi no mulo weche mathoth ndi mamulo ngima oganda jo Kenya jofwambo gi keyo nokete tesre mar duoko mokuom penjo ma osebedo ka chando oganda jo Kenya achiel kuomgi nyakoro Magajuang nen weche mag lemo mag pogo lemo mag tende migao kata mag sirikal ka achiel kod weche mag ngima mobembo jo Kenya obro ka oyueyo ka duogo to e wach makoro to wadhi chako go e tielo mar 2 mar chenro mari mar Kaka Wanene kete mana ka Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Onyalo
obedo nyaminu, Sipene oringa, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Chulo kuoro. Anadwaro mondo timni malit. Mana kaka ni timni malit. Kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Ayadhi pando nyathi mara racha ni kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono. Masiro jot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Mana kamano nyakwara Ramogi ka pod umedo rito weche manyien adimba e lak seche gima dhi nyime nyakalondo mari mar Ramogi. Tinende wantie kod weche ma bere jopiny oro ka kata paro magigolo ka loro koda weche manyote mondo dirani e pau siasa. Victor, kike ikaw siasa ikete chunyi gini nyalo bagi aboge jare nene kamano. Maka juma we are reading too much into the meeting mar Jakom gi William Ruto. Gicha was not planned. Jogi nyora darada ka gir kiragi nike Jakom nong'eyo familia mar Kimathi. Jakom ohero weche mag sports mane momiyo jogi norado. Koro kik wakete gik mang'eny. Gima nyaka jopiny ng'e en ni Azimio pod ochung' ne ratiro mar oganda. Politics is dynamic. You can't predict your future friend or foe. Lazaro Nyambok wacho kamano ni siasa jalokre. Okinyal lieko no osiepni mambele ka dhi bedo ng'a kata jasiki dhi bedo ng'a. Otherwise bedo pamoja mara ila Ruto from Jambini to Kasarani wasn't by coincidence. Gicha no sepang gimoro wiye limbo mbele ka, lakini en gima nyalo bedo ma ok ber ahinya ka Raila weyo Uhuru Kenyatta kod familia mar Kenyatta ken gima onge defense mora mora. Lazaro Kanyambok nene kamano e ote mare kaendi. Machelo kaendi maka juma mosna e wot lumo wigi timo jerego amora inya kodgi. Gisomo na pap gi tocha pagari machalo ma police machon cha. Judy Malago kantire Mulolongo Machakos County nene kamano. Maka juma aparo ni onge gima licha ahinya. Aparo ni onge gima licha ahinya mane joge temo en mana romo mar gombaka. To weche mag siasa dhi gwere ka guoge rombo mbele ka kituru wang' ndalo 60 kende bang' komiti chako setiko tijgi to bro neno kaka gido chako moke kendo. Victor, gima no mora gi Jakom no simo josiasa matindo mok Central kamutingo senator miluongo ni Methu manyo kethne kanyathi makore kodonje siasa. Jakom ok siem, Jakom ok tal,
jakom no somo siasa mar Kenya ni nyaka higni mabiro koro ene mong'eyo kwan mar siasa mogoyo koro wan waket mana wang'wa wan mbele ne awinji maber ahinya iluongo ni Casimero Onyango kawinjo ka en Kindu Bay Kanyasoro a town without a bangu tiyo kamano erokamano ahinya maka juma tarik 1 dwe mar 6 dhi bedo odiechieng' ono masigana ka jakom biro yudo thuolo madhi e nyasi mar Madaraka Day no to kidek bedo gima ber mokalo to kata kamano jakom en jatend oganda due to public demand jopiny ne nyalo chuno mar mondo mi thuolo mondo los gi jopiny kendo biro chuno William Ruto mondo ne kaka nyalo rito jakom maber ma ok obolo ne ayenje ni ule mzee wa kitandawili. Okay, Victor Penyna welo ariyo go dito mara ng'omiyo Rigathi Gachagua nye onge Kipkeino Classics kachiel kod Mashemeji Derby donge gini nyalo medo gido jo Central. Victor, siasa moro gore Central ka iwach ni ineno maber ka in Nyeri wach mar one man one shilling one vote ni gini wie limbo donge jogi nokwede ndalo mag BBI cha kendo jo siasa makoni makor gwenge osebedo ka dhiro jogi mondo dhir agenda mar one man one shilling one vote ni Penyna je ibonyo ni to onene nade kaka molonyo weche mag uchumi mar piny Kenya. Adwano duok mago komondi bas awe achak mna gi ng'amo wacho ni neno ka en Nyeri no mokwongo wagone erokamano kendo omed nenowa omed winjowa kise winjo adira makende en ni josiasa mamasawa osechako wacho ni gidwaro one man one vote one shilling tigeni mae gima ni BBI wacho gidonjo office to girealize ni gidonjo office to gin lwetgi ni nono nikech gima ne BBI pango mar miyo gi medo pesa e lwetgi mar tiyo ne jopiny ne gi nokiroko makoro mono gi to nikech ne gidwa donjo nikech ndalo kura yamo mane futo en mar William koro ne gidonje kambi William no magiyudo ang'owa giyudo lemo tadiera makende en ni kata Uhuru Kenyatta ne wacho ne gichon ni BBI makoro uwuok godo lwenyni gini bro konye jowa moloyo nikech BBI kanene ne kacho ni king'iyo kaka piny chalo to pok mar pes piny onego lure gi kaka jitima ang'owa jinitie nikech iwacho gani nitiere constituencies moko kata kidhi Juja ka Juja constituency nigi ji milion 1 gi wiye to nitie constituency moko manigi ji 15,000 ke to king'iyo sani ka kipogo to ng'ama ni Juja gi ng'ama ni constituency wach kata ni kor kweda Eldas yudo pok marom to ng'ama ni Eldas cha nigi ji matin madwach gi bende timang'owa tin to king'iyo Juja ka dhano ng'eny dwach gi ng'eny to jaod bura ma Juja ok timang'owa ok yudi maromo miyo jogego ang'owa maendeleo monego timang'owa otimne so siasa mar one man one vote one shilling ni en ema kwadhi mbele ka to bro brido siasa mibrogo Kenya ka adira makende VOJ en ni edweche mabiro kwasetieko weche mag uchumi mathago wiwane en ni koro jibro doke one man one vote one shilling nikech joma sawa bro dhir William to gikone wan watimang'owa nwariwi lwedo to ahinyore wan wadwa ni timang'owa itimnwa kama neno tema bro keto Rigathi kama tek nikech joge bro koni in e jatendwa kanyo koro one man one vote one shilling ni nyakitimang'owa nyakidhirnwa itemo wacho ni Rigathi dhi yudore kama tek anyambele ka odhi yudore kama tek nikech dwaro mar jogi nyicho seko luongore ni ene kingpin ni onge kingpin moro ene kingpin koro nikech en kingpin nikech nya winjo ka gino osechakore Murang'a ka nya chaka winjo ka mana MP mamare ma ene mano kod o recommend ne UDA ni bwana ni ne MCA ni bwana ni ema dwano mi ticket bar UDA mondo dhi ochung MP mama Thira nyocha ko wache Victor omake kamaraj gima timore ni jowa mantiere Central Province kata Masawa jong'ong'o ne jatuko jatuko ok ng'ong'ne koro ogik
kama giwe ni jatoko dhi nenogi to gineno ka jatoko ni kawo mana akenga madongo oketo mana san mo to ginto san gini to gine kikete elemo madongo koro mae mamiyo gichako ng'ong'o ne jatoko ni kaki toko ok ibi kodwa maber ang'o miya wacho kama mana kaka Jay osewache en ni population king'iyo wach mar one man one vote one shilling no en baka mano osego chien kucho to gima nomiyo Uhuru ne dwaro mondo mi giwe gini chien ka en ni ne Uhuru ne riek ne odwaro ni regardless okode oni serikal mane mabiro pod resources odhi koni nikech ponono ng'ani oloko ng'eye kata jatend piny moro amora mane dhi kawo telo oloko ng'eye to pod gichanie chik nang'oa ni gino dhi momi ineno ka ne gitang' manyaka i BBI kacha bende ne gidhi mane gimedo constituencies making'iyo kwan constituencies manonego bed ni Central Province ne dhi yudo ne ng'enyie moloyo mago mamano bende nokelo gwandruok nyaka e kind jakom gi jok mane teno BBI koro ne gin joma ne riek chon koro aparo ni giseneno ka mana kaka wacho ni kech king'iyo ho mar okak yudo ka nitiere gwenge malach to ji tinie tido ka kuom ranyisi omenda mar CDF kichiwo tido ka samoro ng'at man gi constituency man gi ji 40 kende imiye omenda marom gi ng'at man gi constituency kaka Juja man gi dhano 1,000,000 plus koro kochiwo basari to kuonde gi chuno no chiwo mana siling 1,000 to ng'acha ne kech nigi ji mang'eny chiwo 50,000 chiwo 50,000 mak mana ni siasa no bende ntiere jomoko ere kaka kinde duto wasewacho kaka wanene ni samoro kata mana jok mineno bende goyo injili mar siasa no bende gitiyo ga mana kode kisiasa nikech ja siasa okoero gima miyo japiny ite yaore japiny ber kabiro kendo mondo ka jasiasa gokinyi kodwongo dhoth kendo kochiwo gokinyi to yudo ka giriedo kacha mama dwaro school fees ma ondiko na check ma okone dhi duogi saboro samoro bendo yawo to kode molalo e ka girito gi to wuok gi dhoth matoke mano e gima jasiasa en tiende ni ka jogi onge komigi gik ma gidwaro gite to gima kelo gi jasiasa mang miyo giluonge ni jatelo tiwe wanade onge jamna mang ne yukonge koro siasa migoyo e pinje Afrika mang'eny iyudo ka ginyayo jomodhier mang'eny koro mae makelo kit siasa ma iluongo ni gidongere kijena siasa mar populism chalo mar owuora moro ema kidhi nyiso gini ana biro timo no gini donga timo to jogi weri atimo koso katimo to gini be make sure ni okitime full eka kiny gicha giduogo ndalo moko ja siasa moro ne okunyo pika moro to bang'e ka joka no moko yiere to dhi mo owo pigcha moiko pigeno moiko pigeno kaso nyiso gini koro dhuru iri ng'ama no dhumo dhiri ng'ama no yiero koro mai kaka jo siasa ntie piyo kunyo ok ni mondo konyo jopiny to mondo sama konyo jopiny ni embo konyore gi jopiny kare gin sani kara mana bases mag mitokni monyo gi pes jopiny to ng'ato ndiko ne onyiew gi pes CDF under the patronage mar ng'ane moko nego bini bedo to ino kine kandara kiloso to ket picha governor to ket picha MCA en pesgi oken pesgi owuora bod no kende mako seked ni mandara molos gi pesa ma uka gulu makama ne ngorero mokama itieke ka odicheng makama oro to ma MCA oket picha ne to governor oket picha ne to dini mar governor iluongo nango tagline magitiyo godo cha mamar county mora winjo ni chiem chuth mbele okong'ere samoro inyalo yudo je moro ndalo moro naneno ma kwano omenda ne nchoe manolosi to kwano omenda motigo e loso board ng'eny moloso godo cho wach matek mokalo ing'eni gini mbaka ne ang'eni gimomiyo gituge ka jo MPs ma central gi opogore gi weche mag pesa ing'eni 2024 koselos IBC onego bene gitimo boundary review kendo kaloro koda chik koro chal ka gima dhwaguna nyalo wacho ni they are setting the stage for boundary review to ok dhi bedo mayot yes remember nini tiere kata motion moro manyocho tere bunge gi mudhoni wa Mushomba ma en jabod bura magidhungure aparo yes mabende no kawa motion ne ni odhi BBI to golo
gima ne BBI wacho to tim ang'owa to tero kaka musho nyisi ni jo masawagi nitiere kaka gine sirikal ndio lakini nitiere gik moko mane BBI dwa timo mane ging'e ni beto nikech siasa ne gipingo to koro gidwa notim nang'o notimnegi koro emomineno ka gitemo weche mag bunge to kendo gitemo sema gidhi e thurgi kucha to giwacho ni one man one vote one shilling ni maber mondo gitugi piny ti gima gitiyo godo mabende ageni gitemo timo en ni ging'e maber ni Raila Odinga chunye ne nitie BBI nikech no neno gin gi Uhuru Kenyatta mane ging'e ni BBI ni ber bro konyo piny to ging'e ni ka giwacho wach BBI gik mane nitie BBI no to ginyalo yudo sir tigeni Raila Odinga komako gimoro mochomo tir to tek mondo tamore nok bitimore koro gitemo tugo e piny mondo mbele ka wasiti kweche mag uchumegi to ji odoge gima chalo madhi timo ang'o madhi bedo BBI ng'e ni e bunge bende nitiere barua moro mane higa mokalo kadhi rumo mane William ondiko ne speaker ariyo ma senate gimani mane bende wacho ni nitiere kaka chike moko nego tim ang'o nego loki so ging'iyo mbele kucha to gikoni ka koro budget mar William mokwongo sechako tich tok Julai ka to koro nitie gik mang'eny ma idwa dhir ma samoro nyalo bedo ni kanye kuma gigede ni gibro timo ang'o gibro yude gik ma yande gidwaro gi koro en siasa migoyo kiching'iyo go ang'o mbele nikech wawacho ka mana kaka no wawacho wach BBI 2018 kane handshake otimore to no wacho ni siasa ma 2022 bro bedo mar BBI sani siasa madhi gore 2024 2025 2026 yaka 2027 one man one vote one shilling gimachielo Victor mabende wiki kwilgo ma okwang'eyo en ni e yonget muumie William giri gadi Gachagua okwang'eyo nto diponi ng'at ka ng'ato ywa onget kore meke nyithindo kumore onget tido ka ng'ato dwa elo wadi to koro samoro podoling nikech nitiere mana kaka winjo wacho ni kineno kowuotho katudo to en atudo ok en gweno nikech nitiere kaka atudo wuotho atudo nitie gi sunga moro manyo nyisi ni ma koro samoro nyalo bedo maling'ling nitiere ni samoro Rigathi temo laro onget otemo ywayo onget koni okowemo ume go nikech en ing'e ni William kech ndalo mane watindo kiumori gi nyawadu e onget to ng'ama duong' cha ema umo ng'ama tin to kori neno ka samoro bendo eli mabapi owekoyo chamo bath kumo owekoyo chamo ni kore lweny ma kori neno chako kelo conversation mag one man one shilling gi mae ma kori neno chako kelo ng'ong'o ne jatoko to nekech pod gineno ka chon nekech ging'e ni William bende siasa mara en ng'ama combative ging'iyo ni Rigathi bende nyalo ng'iyo ni we acham monde kikagol koka sani kikagol koka sani to king'iyo kata mana sama ne owuoyo e nyim jakom gimoro no odhiera nyoro kane jogi ni eliel to Rigathi main deputy president emanyiso jakom ni mondo totea weche mau mondo migi ang'o mondo migi lopi momagi to jakom onge sirikal tena munyisi ni tetea jogi bende to samo wacho no tetea en son of mau to samo wacho ni jakom tetea gini to president obet koro dwa ni jakom tetea giri to bunge gin gi majority koro jakom onego dhi kanye eka mondo me mau gi migi lopegi onge wacha kwa Mgajwang ero kama na inya kwa Mgajwang magite biro niko kale Ramogi TV kod Ramogi FM kawa duogo kaka nase wacho obro gomba kama tut kaloro koda twak manyo bedo nyoro manyo ng'ong etipo dute mapachoka kanyakla kod lendo manyo ke nyakalondo ma opogore thuru kanya kwa Mgajwang twak majete piny Kenya e parloch mar piny owacho State House man bore Nairobi kaendi mopogore kod mano ng'ato ne penjo wach moro kaendi ni maka juma ng'ato penjo gimomiyo Rigathi Gachagua ne onge Kasarani gi Nyayo nyoro koso en ok ohero weche mag tuke to en mayande oringo koluoro got mar piny Kenya kotimo tizi
Machielo ka indi bende wacho ni onge mar Martha Karua e liend Mukami Kimathi. Unyalo wache ang'o? To Martha Karua enene wang' Azimio e Central Kacha kendo machane ni ng'ama miyo wadgi. Binti gima unyalo somo e onge mar Martha Karua e liel ma notimore chieng' Ngeso. Koso ji bin somo mang'eny moko nego bene koro gi somo. En ratiro mar Karua di liel. Mak mana ni gima miyo onge mare koro wuoyo moloyo dine. En ni Karua ne emancha ne jalopa Jakom. En manu oteno Jakom. Makata king'iyo e hierarchy to en Jakom kaeto Karua kaeto Kalonzo mabende ne onge to wich wilgoka gima moko gi. Koro Jeremia Kioni biro chigni namba 7 apar piny ka be hierarchy. Tido ka bedo ni no onge to macha ne gwengi. Ma ene mano onego bed ni otere Jakom. Nyalo miyo ji bedre gi penjo, ji bed gi penjo. To penjo gi duoko Karua emanigo. Iwinja. Aya, ewi Rigathi weyo dhi Nyayo to gi Kasarani bendi ng'eni macha ne en gir tugo. To okapani nitiere event mar tugo mwasenene Rigathi kodhi. Bende okapar ni waseneno William en ng'ama ohero tuke kendo ojadhiga e tuke mang'eny waneno. Mak mana ni ng'eyo be no ng'eyo ni joka diro mokucho mano ene mong'eyo. To gimo chako dhi oneno kucho sama joka oromo chagi gima koro wacho sani mano bende ene mong'eyo. Mano bende mong'eyo. Okwanyal somo mang'eny mana kaka iwinjo wawacho ni ok dang wasom kata wawuoye logi lakini gima timore ni gik moko te chako ga gi loso gi romo. Kancha ne ntiere samoro yamo marache kinda gi je to chieng' moneno ka waromo mwa gine ochako gi romo kinke gino ineno ka picha jogi obet piny chiemo chak tiyo gi wi Chiem chuth gimora mora nyalo repa siasa. Kamano. Vio japa di adiera makende ni king'iyo kit siasa ma Kenya ka. To Martha Karua ne ber kane dhi Njambini. To ene maber kane orwako Jakom kuro to donjo gi Jakom e liel to gibet. To komi Jakom nafas mar loso to Jakom luonge ni nyaru moro benda wuotho godo ka. Obendo mosu ang'o mosu doti more maber. To gimomiyo no kodhi dich bende ng'eny. Samoro nyo dich kamoro. Samoro nyo dich moko ne Jakom ne oyo ito dhi adhiya lakini most ite mano atiko. Do bedo picha maber do betie kuro. To Rigathi bedo no kwanene Kasarani to nyoro nyoko ne Nyayo bende nyaka kel weche. Bende nyaka kel weche. Nikech okaparie ni nitiere kamoro ma jatend piny William Ruto sebetie Nairobi ka. Rigathi onge to en Kenya ka. Okapar. As nyatemo go picha ma ng'iyo ma dhie social media mar Rigathi ma dhie mar William okapar. To bedo ni no onge bende mna samoro nyodich kech ang'eni nyoro nye en gi alam gi moro nyeri manye enti samoro alam nyochwere to kutieko to samoro weather nyerach nyoko nyal dum gi ndege mtoka bende kikawe ringo godo bende seche mathoth mondo chut. But gin gigo manyaka kel penjo nikech dewo bede maber kanyo jodhe neno ng'wech to wan gi jatend piny to wan gi jalupne to gogai mar Azimio bende ni kanyo ng'ise ni Kenya ka wahero ng'wech nikech ng'wech ma Kasarani cha ne ng'wech ma nyaka jogma pinje mako no timang'o anyo luongie do bedo picha maber. To kata Kasarani Nyayo ka do betie do bedo maber nikech ng'ama ne ng'iso opira ni Azam wuok mana Tanzania teno opira mabenda winjo ni ji noneno mang'eny Tanzania do bedo picha maber. To ka koro kisungu mawacho ni be that as it may an gima gombo winjo en ni to samanyo Rigathi oneno ka William gi Raila uchopo Kasarani to nyo wachi ang'o. Kamano. To kacho chako neno gi Nyayo to chako wachi ang'o. Mane gima dwa timo
wigni adwa penje adwa none ka chop juma manyien tapana bro bedo ne duoko ne jowinjo. Erokamano ahinya kwa mkojo ne jowa mane winjo kokalo kuom Ramogi FM waseduogo kendo bang' weche manyien adimba miwinjo laksade ka gin mago mautuche kor gwenge. Twak mar jatend piny Kenya William Ruto manyo bedo midhiambo manyoro. Twak manyo kao seche malawna 3 gi dire kanyo kano temo tumo weche buora mani penje kod jofombo gi keyo mag ute mag fombo mathurka nyakwara Mugajwang. Weche thothne Fred ang'eni ni luo twagno are chakruok mare jomoko ang'eni no wacho ni gin na dhula mar jomanyosi mutachase nolcha nyota gi nyoma gi nyoro to mano koda donje makmani ni neno kendo winjo kaka jatend piny nye loso nyoro gi kit penjo mano duoko weche buora weche mag uchumi weche mag shaka hola weche mag lemo mag sirikal ka kipogo gi paro mar sirikal kambi gi weche mag ngima masane koro bembo jo Kenya. Victor mane mano gidi me wuoro ndi to mane mano konyonga kana duoko penjo mane mano nyonga kana duoko penjo kaka jok manono weche gi weche mag siasa kata kaka jafwambo gima okwongo ng'iyo en ni to ka ng'ato ochung' mondo wuo to okwongo ng'iyo body language mare. Body language tiende ni kaka dend kaka ng'ato obedo del wuoyo kaka del wuoyo dendi nyalo wuoyo makata nitie wach moro mikane iyi to dendi wuoyo koro ichako ng'iyo gi dende kaka no bet. Nyoro aparo ni for the first time kata kuom okinde mokwongo William no temo wuoyo ka en compost no oloso for the first time kata kuom thuolo mokwongo ka ng'at makoro ung'eyo ni en president mar piny Kenya. Nekech kinde duto mana kaka senior osebedo ka wacho ni kuom thuolo mar dweche 7 mokalo gima William Ruto gi Rigathi Gachagua osetimo en ni gisebedo ka giparo ne jo Kenya ni gine mano yiergi to nyoro ni neno ka ne ka thuolo malach koparo ne jo Kenya ni ene mano yiere. Mano gimokwongo ka ne ng'iyo dende kata kaka no wuoyo ne en compost. Gimachielo mabende ne wuok kanyo king'iyo e penjo mano penje achiel ne okowuok na maler e weche mar kako nyalo duoko pek mar ngima piny. Ting'e ni William en jal madhoge wer gi kizungu wawacho ni en a good orator. Koro ng'at madhoge wer machalo William en ng'at manyalo kata mana uso ni simu onyalo uso ni otas marachar to nyisi ni rateng kende nyewa to kasiga akasa mi nyiewo otas ni nyisi ni agini rachar to nyisi ma agini rateng kibi kode kichako tiyo kode tidhi yudo ko rateng. Fred temo wacho ni jatend piny Kenya en ng'ama jamiriambo koso nang'o yine me wacho mano yine me wacho makmana ni en ng'at ma nyalo miyo dhiang' mo onyuol man gi chak e thunde kendo ng'eny godo onyalo wuoyo gi dhano machak nyiewo chak moro mane gima temo wacho yet dheni nigi chak e thunde to chako nyiewo chak machielo tiende ni ok onyiewo chagni nikech odwaro chagni to nyiewo nikech owachi ne onego med chak moro mane gima notimo no wuoyo maber lakini gima nyien mano wache wachneni to ne onge kata chiel nimar no chako aparo ni no chako chiwo mana promises mamoko ochako chiwo mana singo mamoko nikech kata ka ne wanyayo kacha sama no mie microphone bende mondo losi to no chako mana chiwo chako gisingo kaka Kenya biro host AFCON 2027 mabende no onwoyo ko penje weche mag tuke. Koro king'iyo kano penje to okang' mane nikech gima pek masani number 1 ma jo Kenya rango en pek mar ngima men gima wasebed kwa lose kae no penje ewi wach mogo to wacho ni bando kata doma osechopo pacho ka mo wacho ni chiegni 1.9 no wacho some metric tons kan 190,000 yes 1000 metric tons osedonjo pacho ka makmana ni penjo ni to bando no kochopo to irego nikech nyoro kanja nadhi nyiewo mogo e supermarket to ka ng'iyo tayudo ka mogo man piny mogik en 212. Taparo ni jofwambo ma Kenya mane ntiere kacha bende no tiyo tich maberie mokalo nyoro nikech kinde duto ojabedo ga kowacho gigi tiwe yawe odhigo to nyoro paro ni en poch gi pak ne jofwambo mane ni kacha kochakore gi Ayub Abdikadir mar Citizen ne gikete tesre kendo ne tago maliet
ma kowacho to kodwa dok kamoro tido ka dhoge mariek no jogo ywa iduoge jogo ywa iduoge nikech ko ipenje to bando kata oduma mowacho ni kanye to ne dhoge moko aya ne chal ka gima onge gi kwani hiye to kata obed gi kwani hiye Victor, nengo cham kodok piny ten gima jok piny fil makata in bende dhi tibiro mane winjo no oduma e kor gweng kacha odok chien to mano en gima pok odok chien nyaka sani to nowacho kacha cha king'iyo promise manochiwo nochako penje weche mag gas tido ka koro ochalo ng'ama koro ne loko yiend gol kama gol nitie ochako ting'e wacho ni mitungi mag gas ka emana wacho ok gas lakini mitungi mar gas no kata gimiting'o go gas no kube no kodok chien to gas wood biro dok chien ma jo Kenya rite mano penje to koro kare yienwa ni riambo ke juma mara uchiele romo to no ka gino oktimre weche mag mafuta weche mag mafuta ka no penje ne ido ka gimo duoki onge penjo manyocha kudugo maken penjo mar NHIF penjo mar NHIF cha ka no penje nekech mana e juma ni ncha ute mag thieth mathoth pacho ka osechiwo siem ne gidhi weyo thiedho jogo man go kumba mar NHIF nekech piny owacho nigi bilion buora ma pod ok ochwalo negi koro tiende ni sama wawuoye ni kata doko ni ng'ado ji ma bende ochako medo ng'eto mar NHIF ni mar okumba mar thieth ni ochako medo lakini gik moko chung kano penje to wacho ni watch this space tiende ni ng'i ndara ni koro pes ni osebede kum thuolo mar dweche aboro sani to pod wacho mana ni watch this space kendo chako chiwo mana singo moro ne odhi kelo reform ka ka okumba mar thieth to sechego to jopiny dwaro kaka ginyalo yudo konyruok king'iyo wach mar mondo mi kika atieki awene senior J bendo go e wiye wach machielo mane ichaki penje en weche mag puonj pacho ka weche mag somo ma king'iyo CBC to kinde duto sewacho ni chalo rarangre mo king'e ni dhi kata duogo sama wawuoye ni Victor kuom dweche auchiel jopuonj mag JSS pod ok ochul nyaka ncha ne ndikgi piradek jopuonj alufu piradek mano piradek abich mano wacho ni nyocha no ondiko ka king'iyo obok makawuono wacho ni jopuonj iwak ni omenda mar capitation monego be ni ore sikunde cha nyaka ncha yaw sikunde sani koro juma mar ariyo pod okor koro kano penje choch ntiwinjo ko wacho mana singo mane momia chako ka wacho ni en jal madhoge wer donge gisebedo ka giyango kata nyoro nyo yango ni kamoro ne gido ka sirkal magidonjo gi ne sirkal ne gido ka ne weth koro bru ka kinde mono megi tego chu mar piny Kenya komonde koro sama no biro ko ng'eyo ne ngi plan ne weth no wacho ni plan nyaka karango koro kiyudo ka ora opong to ne ok ing'eyo na ora opong nekech ing'eni ok gin joma wele sirkandni nyocha ne gine sirkandni koro miyo mano to excuse mok nyal tiyo ka gik matimore gi pong mar aora ni gin jok mano miyawe gin jok mano ng'ado yien malo momiyo koro aora dhi opong koro aora mopong sani ni ok onyal wacho no dhi yudo mana ka aora opong ka no osegolo lewni ni koro ok onyal yoro koro king'iyo gik mane owacho go mara mogik yo wach ni en wach mar ethnicity ma bende no penje weche mag akweda mag dhoudi ma ineno ka chalo gima oko oriwo piny obedo wang' achiel to ahinya kaluwore gi welo mage kata kako walo jotende nyo penje kata mana ewi wach CDF ma pacho ka manyicha ne oyiero jatende jolweny pacho ka tiwinjo ko chiwo sigande bang' chiwo sigande cha to mano ne yudo ko dio kaw gimoro achiel ema koro gede tiende ni jaluo achiel ko yiero sirkal to jite ni sirkal iwinja to ni nyalo penje to kare kama en achiel ni to samo wuoyo ni nitie report mano chwale nyimo od bura report mo kinyal gombo e goe wangi manyiso kaka oganda ariyo josebedo ka dhodho sirkal seche moganda mamoko gi oketi koro Victor gimane ka en ni ing'eyo ni William kopogore gi Jakom William nyocha nigi thuolo kata en gi thuolo mar timo lokruok mar ariya mopogore gi Jakom nekech ng'ene Jakom nyocha ne kawo sirkal to bade konchiel nyocha ne Uhuru ne godo gi Jubilee to en kano biro to en e platform maber
emo mine no konyalo riembo no nyalo golo jok mane chalo Kinoti gini kaka ni winjo wacho ka gi jok mamoko. Koro en gi thuolo mar gero msingi mar Kenya. To kipenje ayu appointment gin to nang'o momiyo kwa ng'iyo gigi kata juma mokalo ncha ni winjo ka e Twitter kata angum ne gore ka koro wacho ne sani koro nyaki puonjri dho lamo kadi yuri gi weche mag mbola ne okorieyo weche gi maleto bende kata kamano ne okwa expect en kaka ng'ama dhoge wer ni odhirie wechego nikech onge gima wendo ne okoa e polo nyoro e kolor mondo mi koro tim gigi senior JB en nango mane kwanyo minyalo ngiso ganda jokanyana mawinjo kinyi makawuono ang'eni weche mathoth no wacho nyoro ai to penjo kangu tieki tabro gombo ng'eyo ni to berni no wacho ni jatend jolweny ni notemo maelochne keto jali e wang juniors mage nade. Erokamano VOJ mokwongo an gima nya wuok godo kanyo nyoro maduong' mokalo en ni jowetewa manyodhi dadho jatend piny nyoi kore maber mokalo kuom ndalo duto ma wasebede gi twak aina gi mane mar ariyo mitimo gi jatend piny nye ikruok nitie maber kendo en poch gi pak ne yawuoyi mane ni kuro Ayub Latif Lofty Matambo Nancy Okware nyegi kore maber kendo nye yudo ka upenj jatend piny penjo to temo ka gimo obagne to ng'ato kwanye to duoke e penjo no apani nyen gima ber nikech samo mi jofwambo nafasa ina jofwambo tiyo lo jopiny to gima gipenjo en gima japiny dwa ng'eyo so nyegi tiyo tich maber mar keto jatend piny kama liet manyi yudo ka duoko mang'eny nyotame nikech jogi nyoi kore maber koro en puoch gi pak ne jowa manyodhi kuro apani nye gitiyo tich maber makata kanyi neno ka achiel kuom judito tende migao moro nyowuok mager ne jofwambo ma Kenya ka gin mana jolondo wach nikech nyok gimiyo jatend piny nafas mar timo ng'owa mar wacho gigo ma ene modwaro kende ok gigo mitimo ng'owa ok gigo ma jopiny dwa ng'eyo kwa donje twak e kuku mare VOJ mana kaka na wacho gimoro nitie kama William Ruto ne wacho ni plan nyo chako nuaye ni plan okapar ka jogi nigi plan nikech sani dweche buora wachiegni kayo mna higa chiel nyaka ne chamo muma mar bedo ofis tiyudo ka William pod wacho ni gik moko dhi maber gin nikech ne Uhuru Kenyatta nok timo marach yeni kose mi kom mi bete ofis to NTG mar bero gigo ma wacha ng'owa ni rach to wan kaka jo Kenya wadwa ng'eyo ni to gigi itimo ang'o gang'o mondo itimo ang'owa ibergi nyo kan convinced nyo kochuo chunya ni jatend piny nigi mipango maber mar bero ngima jo Kenya nikech ja Kenya nani dwaro mna gik matin ja Kenya ok dwa gik mang'eny achiel kuom gima ja Kenya dwaro en odwa ni kodhi e duka no dhi nyiewo gigo motiyo godo pile ka pile to yudi ka bech gigo timre nade ogore piny nyoko pimo nani to plan mane ma en godo mar duoko bech gi piny nikech kata kiwacho no dumose biro bech mogo brodok piny VOJ ikelo duma metric ton 1,000 mang'eny go ndio wayie waseneno biro to mogo ni ok biregore oduma ni ok biregore kende oduma ni nyaka tere pong moro madhirege pong ni tiyo gang'o ka en mar stima to bech stima cha malo isomo mna ka namba ndege tinde to ka en pong matiyo gi diesel to dongu neno ka bei no med kendo tiyo gi rendo mana gotindo sama jose nendo diesel sani bech omedore mna gi cho siling kendo mna mawiye so kata bed mna ni kero oduma piny to bech gik moko mibro tudi gi loso mogoni ok idwoko piny ok ikonyo ja Kenya nani ok ikonye kata dichiel chalre to romre nikech mogoni wawacho ni koro rege Nairobi ka to mogoni idwa us Misambi kata Sikri kata mana Nyadorera
mogo ni ok bi wuotho gi tiende. Nyaka ting' gi mitoka. To bech petrol to cha. Osemedi. Nyaka ne nyuola, nyaka ne piny Kenya chakore kawuone ka petrol dwa usore bei midwa usego kuchakore kawuono. Kendo luoro ni tieno dhi medore kendo. Podo bro mana medore. Atamala paga uchiel jabiro. Koro okinyalo wachona ni in gi plan ni kelo oduma timiyo japur fertilizer mo beche ogore ni mondo production odhi mbele, to oduma ni kose yude to nyaka rege. To gik ma irege godogi, gik ma bro miyo chope duka to bechgi pod ni malo. Okikonyo ja Kenya nani. So an pok aneno plan ma William wacho nang'o noketo maber. Kiwacho ni nitiere gik migole osuru mang'eny karibu 10 bernde. Lakini midwa mede usuru tema lichie mokalo. Nikech e ohala kata weche mag uchumi. Chon ni wacho gani sijui land is a factor of production. Tindo can land. Petroleum products, mafuta, petrol mamito kati yogo, diesel mamito kati yogo. Nikech sama bech diesel ni malo, to bech mafuta ni malo, to bech stima bende ni malo, to bech wuoth ni malo. To sama bech wuoth ni malo, kata ni puro mi keyo maromo nade, to kidwa gole puodho kaka dala wa bondo kacha. Tidwa tere chiro Kisumo. To kiluongo ja pick up mondo goni bei, to goni bei, to kangi chope chiro, to bei ma ja pick up goni chande, timede bech chiemo ni tiuse malo. Miyo inflation dhi malo. Garama ting te iduoko ne janyiewo. Okikonye. Okikonye. So nyalo bedo ni nitiere gik mang'eny mowacho ni gigole osuru. Nitiere adiera. Lakini kuonde momede e kuonde mahinyo ja piny malich mokalo. Wari ni kamoro kamatin. Nyawinjo ko wacho wach mar chopa. Usuru mar joma huyo. Ko wacho kanyo ni pinje maliba machalo mar Tanzania. Joma ewa chir moloto paunde ke ma Wilson ka. Ma konyo ja piny nade? VOJ. Ingeni na gombaka gosiep na moro. To kona nolonye weche mag uchumi gi mohinga. To kona ni bwana, gima timore en ni sami kelo ndekino. To ko chopo Kenya ka to nitiere usuru moko mabende idhi timo ang'o? Idhi juogi. Kori lombi monde nyiewe. Kosebiro to donge gini dhi tiyo gi mafuta. Bech mafuta chalo nade? Kwanza mar ndege to beche ni malo malich. Ok tang'no katanga kaba kilungo ni Agent 1 ni malo malich. Ego kata mar fuel mar metoka. Sami chunge Wilson nikech ndege to kinyal bet godo ni koro in go tikande dhodi kacha. Chunge Wilson. Nitie taxes manyaka ichul kanyo. So i attract ji mondo nyiewo kel, then sama ginyiewo gikelo no titimo ang'o? Pod iduong'o wigi e osuru. So bende ok konyo. Emomiyo giti wacho ni idwoke piny mondo ji okele mang'eny. To ka gisekele mang'eny to idil kodgi ka. So gigi ok konyo. Gima sirikal kwadoke twak manye Ruto wacho maber kipenja en mnani no wacho ni en sirikande odwa timo gik moko e yo mahuyanga. Ni jofwambo obed thuolo gi penjo, obed thuolo gi penjo jotend migepe ne penjo, obed thuolo gi penjo ng'ata matie sirikande. Nikech sirikande Uhuru Kenyatta no kwayudi e nafas mar penjo jogi penjo. So twak neno ne ber, jofwambo no ikorene maber, ne wawinjo pache gik mang'eny. Tadira makende gini pod otame. Nikech kata ka ni winjo ko penja ni to CSS makori keto buragi. To wacho no dwa ji mang'eny mondo tim ang'o? Okonye tich. Plan mar William Ruto ne no lose gi jolony mag uchumi David Ndegere. To ne gilose ka ging'e gima ne sirikal en. Emomiyo an okayie ni pod insani odwa wacho ni gik mane Uhuru Kenyatta timo ne richo ema pod gitemo timo ang'o? Bero to bende mamone dhi mbele kako nego dhi mbele. Nikech kane giloso plan ne gin gi data tete bad migepe tete mane giketo piny. To tinde ne kaka wuono plan ma en David ndi maloso. Kiro wach
Kiro wach ka oko mar winyo mafuyo. Enenge no pio kamora mora. Plan no enitie asesome lakini kete temo otamogi. Utemo wacho ni geno moro onge mbele kane gik moko dhi bedo mayot. Geno onge. Mana dire manduku. Adiera ma you know Victor kidwange ni piny dhi bedo matek. Ting'iyo gik ma basic, gik mochuno. Sama iketo mafuta ni petrol idwa nyiew siling 182. Timedo bech mafuta taya mangi ji mang'eny tiyo godo e kor gweng' gi siling 6. To gimoro amora madwa dhi chopo ne japiny bech otimo ang'owa oidho. Gimoro amora obed no dwa idho pikipiki ka dala wasani pikipiki koting'i kateri bondo en 50 odwa medore nyaka 70. Nyiso ni nikech ji okidh matatu nikech matatu no wuok e 20 mana en cha odhi e 30 koro ji samoro ja idho ga pikipiki nikech matatu bende kirito to pido kopong' koa Kisumu koro pikipiki ma jo ji nya idho nikech 50 no yot. Koro nyiso ni kidwa dhi bondo to in gi siling 100 to kichopo town to in mana gi siling 30. Pok tiduogo ka Elijah. Koro ang' ni dhi town timo gik mono negitim. Ok koro ibed ka Elijah ka gi 100 nini tinegi madigori godo 100 mondo tim ni kar dhi town mondo ang' itime town. Ji mang'eny osiepna moro iluongo no Tieno Gada wuodoria opakore ni zoezi maisha Facebook. Wacho gokinyi ni sani kore ka ji dwa timo exercise e boma ma Nairobi ka. Tok nikech herogi. Nikech koro bech mitoka dwa idho. Koro ji dwa wuotho. Chal kaka mose mana chako nikech no wacho ni Musalia Mudavadi dendo buok nikech tich ma sirikal gi ng'wech makakor kacha. Hey, to kana japen timbe no ino ka dendo ga. Okoyot. So mbele ka mate makoro rach nikech wanjo wacho ga ni chiem chutho mbele rach. Ma dokta gi mwadwa chamo sani nikech mbele ok ong'ere onge. Ero kamano. Ng'ado yande pisi uda kala yande go simira Ramogi FM ka wan gi Edwin. Nika koro gimitedo e gas makoro onge. Doko na nengo gas kara nango. Konyi nango. Beta ki penjirini to kecha sini ajayo wacho weche moko kagi mapek. To weche ging'ene samo wacho gi to kwa wachi ya wacha. Nekecha iwacho gani samoro it motho winj wach. To aparo ni it jomanie serikal pod ok otho. Kendo giwinjowa. Inyalo wuondo dhano matin to kinyalo wuondo gi ndalo tetete. Inyalo mana wuondo gi kuom thuolo matin. Koro miyo kako medo bedo gi plan ndalo biro mbele kacha. Makantiere gima biro nyumo serikal nyalo miyo bed serikal mar one term. To en wach mar pek mar ngima. Ere penjiri anene kidhi igero kambi mar rech e dhonam ma jolupo kawi rech to ka giseloso to gikete fridge. To nengo power mar sitima madhi miyo kulas gi oket rech kato tiye yo makare mondo nengo rech odog piny e dhonam. Stima ng'ani dhi chulo 2,000 24 hours. Ikonye koso kikonye? Mani nego hane. Nengo piny cha chalo nade. An gi machine moro matin. Magimo wacho to kanyal gimatimo kode to okanyal wacho. Gini nyocha ne e Uganda kanyo ne kuom thuolo mar higa 5 mokalo chien ne stima mana tiyo godo per month ne 2,000. Sani atiyo gi 300 for 24 hours. Times 30 days mano e 9,000. Ng'iya ne ni pogruok no chalo machalo nekech ntiere gik ma ko wacho ni en gi plan taparo ni ndigini nyaka ng'eni nengo teko stima kiduogo piny tikonyo dhano nekech kata mana cham chaka mirege tindirege gi sitima. Kiduogo nengo mafuta piny to kochuni ni nyaka iduog school fees piny. School fees biro mana duo kende. Nekech kaka nyathini dhi sikul moa ka modhi ochop go Trateng school, ma nyathini dwa ka modhi ochop Ng'ia Girls,
pesa mochulo ni osedok piny. Jok ma bende waro kata kelo gik moko e chirni kaka Jay wache gigi dok automatically. Gin koro gidok makendgi. Koro ok iwach be kata mogo koro ok ithagri godo. Kata factors mag productions ka koro duogo mana kendgi. Magi ok ochuno ni nyaka ng'ato bed jalony e weche mag uchumi eka mondo mi ing'e kaka gigi timore. Gima chielo mane ok owuok na clear ne en wach mar kedo koda mibadhi. Ok ang'eyo gimomiyo gini kinde duto magitwaki to pod ok wuog ma clear. Pod ok wuog maler. No penje wach mar KEMSA, inyalo paro Global Fund yande ogolo pesa moro malao na 2.7 billion. Kambi moro maonge gi nyalo mar kelo nede mag sune manyachome. To inyalo paro ni ndalo KEMSA ndalo campaign mano mako wirwath mar KEMSA kabisa nikech uru ne nitie loch. To king'iyo nyinge mane iluongo ka to chalo gima KEMSA billionaires moko manyien kore piny owacho masani bende koro so wigi. Kane ng'iyo lipod cha ne chich ni jodito moko makoro nie sirikal masani machane mar sirikal Uhuru koro so wigi to no wacho ni en gi plan mar luoko KEMSA. To sani en KEMSA en president dweche 8 pod en gi plan mar luoko KEMSA. Koro kapok igole kanyo nikech ing'iyo en owuon ncha no wacho ni mibadhi wuok mathoth ma ong'eyo kuonde ma gigi dhiye. To wasewacho bende pile kae ni kodine rode gi to samoro nyalo konyo. Kodine rode mag mibadhi gi. Kanyo ne oboma oko kayo no oboma no luro kayo. Erokamano. Awegi kayo. Erokamano joma donga ng'eni weche thoth kaendi. Ma bende nego bende korwa yalo kapok wan lungo wach matwok ma jatend piny ni aparo ni nyo wacho ni joma ne jotend nanga gi ji te bang' kosetim nonro mag Kaka Hola gi ji biro ting'o msalap gi giwegi donge mano en ote maber ahinya nikech sirikal ne nitie kinde no jo sirikal moko ne nitie kinde no bang' ka osetiek nonro Jay Bonyo gi Fred we expect heads to roll DCI na kadhalika gote biro chiero jomotho little ndi nyokwa ng'uono penjo mwa penjore nto heads go kagi roll jomotho makoro kwan gi osechopo 210 to podi kwan be biro chier gima no time maber kende ane twagno kende achiel manyalo miye en ni no kwayo ng'uono no yie mak mana ni jotendo bila ka gi pacha to ne ok onego nyaka assistant chief mantiere kuongo jo kancha no ok onego be ni miyo transfer nekech gin to do bedi maber ka oriemb gi e tich mabe ok inyal pimo gi tho mar ng'ato kech ginyalo dhi manyo tich kama chielo maber ana paro ni joka no nego beno gol gi agola te nekech dhano tho to dhano wito ngima gi mathoth kai to koro gin to gidhi gi man tich kama chielo koro Kaka Hola kanyo no temo wuoye mak mana ni gima be no chako tenore gi wach Kaka Hola no kano penje to ang'o momiyo geng'ne jofwambo mineno jofwambo no gide gi penjo to wacho chik ma bende be oken kata mana chik ma be kata wan wuon wang'eyo ni ok nyal dhi gi kamera tidhi menyo ng'amotho imenyo ringre ng'at monindo to pok no timore tipo e Kenya makata ineno ka obila mogoga ng'ato gi lisasi kinde duto kata ng'ato inyalo mana gol tiende to jogo penji ni wan gi self regulation jofwambo gin jok motimo gimiluongo ni media ethics ma samoro ok ong'eyo ok nyal chunga kama tibiri fwambo to no wacho ni joka nyaka din ne gi adina ni ok ginyal ng'eyo to mae kata ka ni winjo wacho ne odwa bedo gi sirkal ma timo gik moko ler penjin to en ang'o miumo nekech sani ok wang'eyo ni to figures ma sirkal biro landoga gine adieri nekech mogik na wacho kaka Victor kenda adwa nuoyo gima nomiyo wacho ni karomo gi janeko to janeko kona ni odini yono yo madhi mwalo ka ni odini tachaka romo gi obila to nyisa ni yono yao abiro yie gi gima janeko cho wacho na ingeno temore kinde mabene waziri mar interior ne beto gwenyore gi jo DCI e weche mag Kaka Hola go ndalo moko ka apani jo mokalo chien erokamano Jay Bonyo ko lungo gini na penjo ka ni bedo ni jatend piny Kenya no wacho ni CDF manyien mar military no chiegni my loch ne gini keto General Golan hade ewang juniors meke yeni vio Jay kata bedi ni jatend piny gi teko mathoth nyaka irit dhogi nitie gik moko wache lela nikech no wacho mbaka mane gigo gi CDF ka gin ji ariyo moko ni General Ogola no tingo bade piny moko ni na koso tim koda gimidwaro
Aparo ni kisemiyo ng'ata peace ni yieno ene ng'ama olonye maber mokalo. To kata bedie ni in kode gi wach to kiwuogo kikoni ng'ane tameo lakini en kama nikech lweny ka osiepena mang'eyo manie lweny kago kodi mbaka to nitiere kaka gitimo gik moko. Ma gima jatend piny owacho keto General Ogolla kama rach nikech joma maluwe mawinjo wachne ka dhi nene ka ng'ano kech nokoriere ter gi katiba mar piny nikech notemo nikech jatend piny owacho ni ma e ng'ama achiel kuom jok manodhi temo loko loch mara. Koro sekete ka ng'ano moket kanyo lakini en ng'ano manyalo timo ang'o? Nyalo loko loch. Makit discipline midware lweny kanyo onge. So ne an nokuodo wiya kaka ng'ano mabende ni jatelo mung'eyo ni nitiere sama in e ofis to nitie gik moko ne kiwache. Okone gi gok tambaka. Nikech mago gik ma ine ming'eyo wuon. Ilingo thi. Okiwache media kaka koro no wache media kanyono. Nyotimo marach. Nokonego wache. Ting'eni kata koro ng'ato kaka General Ogolla nikech en ng'ama lweny ka kineno kata profile mare. Ose lead kama ber malich. Koro kata peers mage jok magin gode ranke pinje maoko. Nene nade. To wang'eyo sigana mag pinje mag Afrika kaka chalo. Chandruok wan go Sudan sani. DRC pun nitie chandruok mabende Kenya nyotere jolweny mage. Somalia ka. So to Kenya me osebir ka ineno ka piny mongirore e Eastern Central Africa ka. Maber. Ting'e ni General Ogolla bende kalure gi discipline. Yes. Okonyal yudo thuolo no mondo embo bi owache pache. Okonyal wache pache nikech ok wang'eyo ni gima ne president wacho no wacho ema no wacho de adiera koso ni miria. Nikech jok moko bende samoro kuodho oko kucho ka wacho ni Ogolla bende no okone ni dina tim gima ne idwa na tim doki bedo ka. Koro mondo mi no wuog oko wach ni Ogolla ne idwa golo leme dhoge kochiegni muonyo. Aparo ni mano gima no kwach mano momiyo wan gi military council. Koro mago no nyalo mana wacho kucha. To kuom wacho kamano iparo ni kata mana jok mamoko kata ogende ni mamoko gi ma mor gi tende nyalo neno Ogolla kaka ng'at mane dwa golo lemo e dhoge jok ma koro sani nyodho bor. Erokamano. Iparo no dongi kinde makelo wengo kata kinde manoka nya koro ngajong nyalo goye mbaka mopogore kod mano nya koro ngajwang weche mag menyo dongruok mar kor gwenge kata devolution tinende yuarok mapeko osebedo ka ni e county mano ma Siaya kind governor kachiel kod jalupne yande ka indika ni ko achiel kuom apisa madito mane ochung'ne kom mar board man ndiko ji tich e county ma Siaya koko moro no chako neno kendo wawinjo na kaka weche ne chalo nya kor ngajwang e kandani. Adonjo, anong ka gavana pok ochopo, anong ka mbunge ma Lego Usonga be pok ochopo. Abet piny, gavana biro, to gibiro kod mbunge ma Lego Usonga. Bishop manende tayo nyasi, iluongo ni Bishop Haung. Bishop Haung oluongo Mheshimiwa Tandi. Mheshimiwa Tandi obiro ochiwo message mare mar kuyo. Aito luonga. To bang' luonga, I recognize jodongo mantie kaka governor, kaka kanisa, waziche mande ntie kod jok mane obiro wach kuyo. Abenda kelo kuyo mara makende. To kata mana kapok awacho wach mora mora. To kijana ma Ward Migori, Ward Homa Bay, not Migori, Ward Homa Bay. Apong mana koringo bubiro bomaya microphone. Bang' maya microphone to jo piny manendo biro iliel oringo bubiro okelo lweny matin ka temo ni mondo maye microphone bi tungni obet kanyo matin aito bang'e kwe oduogo betie. Gigi otimre, rowere yware, jo piny ng'ur, iliend
chairman ma public service board to rengo bet piny mane governor to enie umbrella mana kama nyakora mgajwanga nikech saa walidho ni mana bath Martin mano jalup governor Oduol Denge tok koko mane oneno Eliel mar iko manager ko mar board mandiko jitije county mano Masiaya egwenge magalego usonga kono je bonyo mai county mari to ma ok en chakruok mare inyalo paro MCA mais Timbo Ward Francis Otiato yande ogwelo nyaka jalup governor gi committee moro madundo manalose county assembly mar ng'io wach mar koko manitiere ni bende ji adek mamoko nyose dhi court kendo mako bura e wach achiel nogo ni weche thoth Siaya kababa sato tin Siaya kababa kamane kaka wadak tapadhi VOJ lweny manie kind Governor James Orengo to kod jalupne William Oduol kipeja to yiena wach ni en lweny mofuwo kwa ng'wono kuom tiyo gi wach makamano nikech kiwinjo chakruok mare to bende ewuore ni to magi bende gik maji dibed ni koro mako kuot makoro chopo nyake liende ng'amuluor kaka Dr. Choch miketho liende miyiko ka ng'ama onge jodalagi ni ringo gode bur nikech jo siasa okelo lweny e liende taparo ni gima nyotimore liend Dr. Choch no onego bed puonj makoro nyaka dhano mora madeo Siaya chom governor ter to kone ni governor nyaka kore sort out mess matimore county ogol koke ongis leadership yes nikech ka in governor to deputy ni iwacho ni tungi ang'o mamoni luonge tikete piny tikone ni in deputy governor katiba wacho ni tij deputy governor en achiel ariyo adek adwa ni tiji kaka uwinjore kaka katiba wacho to governor osiem jogo moluore mondo konegi ni kamora mora mudhie dhi udhi tich momiu ok tich luongo ninga ng'owa jalup na kamora mora mauntie nikech gima timore Siaya VOJ en ni Oduol Denge osebedo agenda makama governor nitie MCAs wache MPs mosiepe governor maluoro governor wache jochwak pap bende wache jiodhi Eliel tiwacho Oduol Denge jiodhi kuma governor yawe project tiwacho Oduol Denge gimiyo Oduol chale ng'ama koro nigi mbi malich Siaya kanyo makamora mora ma governor odhiye Oduol ema nyaka gombake gitimo marach nikech sama giwache no to kata bede mnano Oduol edwa nyenyekea kamoro to koro tok teko moro en godo idonge ni kama gidhie tane magitimo ng'owa animo bed agenda Oduol ok onego bed agenda ma Siaya onego bed maendeleo to ka nitiere chochni to nitiere instruments gi processes ma governor nyalo deal godo ang'owa gi weche Oduol kata kapo mna ni koro Oduol wacho ni weche man godo gi governor ok nyal winja county assembly nitie to kendo county assembly no luonge county assembly nyaka ket jogi piny nikech gine magi oversight the executive to konegi ni koko muneno gone miyo jo piny bedo gi kiawa ewi dongruok mora mora manuketo negi nudwa timo negi ang'o monego to rachne ni county assembly te makoro nitiere jolondo wach moko magin kamora mora ma governor odhiye wabro deal kode wabro kone nang'o ok kony ja Siaya ok kony joma nochung' mondo modhi gone James Agri Bobo Orengo kura governor nyaka show leadership oluongo Oduol makata ko Oduol otamore to wuog yoko kutko ni bas na luongo deputy na to tamre biro koro kaka an the boss ma action makao nikech governor nigi teko
onyalo kone deputy nani in koro nikech na temo luongi mondo wawach weche gi titamori koro a decide kama. Ten gimi time yo maler ma japiny bende no oyo no mi deputy governor nafas mondo bi owach weche ma en go mondo githegre to dagi. To duol bende nyaka many governor. Nikech bende awinjo nitiere mindni moko ma bende korka kore bende timo. So nyaka ging'iye ni to noyier wanang'o. Erokamano ahinya. Fred, ang'ini sa tim boye wi wachni en wach momako dho oganda ni wacho ni oganda luwe mane ogo kura ne katiba ne manokelo devolution e karomboge. To weche matimore e county ma Siagi ma bende en simba siasa mar jakom miluongo ni father of devolution okel picha maber. Ok, no kang mokwongo ma waneno ka governor yuare gi deputy mare. Nwaneno kinde moko Machakos ka Alfred Mutua ne yuare gi deputy mare. Waneno Waititu ka ne yuare gi deputy mare. Gin yuaruoge mosebedo mang'eny e counties mopogore. Mak mana ni gima governors wigi wil godo ni oriwgi gi kar yiwgi. Gi deputy gigi. Gima ginyalo timo kod gionge nyaka higa bich rum. Onge giminya maparo ni katiba noneno kanyo maber ki samoro ngato nyalo manyo deputy ne mondo kal go daura to kose kalaura kocha mose gone ombulu to ng'iyo okawach kamano nikech podok anwang'o hie gimilaro siaka podok giwacho ni maber ni timore e yonget manyocha ne gininde ni gimilaro taparo ni ntiere gimoro koro gimilaro ni jogi emong'e. Mar ariyo samilaro gini to dongruok weche mag dongruok ema hinyore jopiny ema hinyore nikech yido ka koro maino mathoth monego bed ni kaw ikete project mag development okuket kuno ka ruedhi yuare. Kora paro ni en gima party leadership mar ODM en gima koro paro ni duond buch ODM kotelne gi office maduong' mogik nyalo koro yuayo jogi mondo mi gibedane kodgi mondo giwinjene nikech mae noyiergi kani gidhi implement manifesto margi to bende gi mar party mondo mi gigoane mbaka giudane ni to ang'o matimore. Mar ariyo kata mogik en ni penjo ni to the role mar senator Masiaya en ang'o nikech ntiere senator Masiaya ne nyalo bedo jathek e kind jogi ponono ni en gigio kata lweny mantie kama ok odhi donje nikech iro ka ndalo moko kane yuaruok ne ntiere to senator Masiaya ka gini otame to nyalo kata mana kelo motion mondo mi gigwel senator ma gigwel governor Masiaya mobie senate moler nto yuaruok man koni mane kinde gi deputy ne neno kata mana kinde mane wantiere gi Embu kucho yuaruok no oduogo bet mang'eny ma giko tido ka impeachment moko chak duogo wuok e gigi to mana kaka senior wache ni wawacho ga pile ni ka okochuni to kilose mondo bet ne king'iyo gigi tetido ka liel gigi mora matimore iloso kumo duol chalo gimo duol ni odwa chuno governor Masiaya gi joge kora paro ni gima nyaka timre ka en ni development gi pesa oluoro koko kama lweny nitie dongruok ok bedie mana kaka pesa oluoro koko ne kaka dongruok bende oluoro koko koro onge gima osekethore jogi nyalo bedo piny oduol gi lange gi governor to kotamo gi taparo nyalo gika makata mana jakom owuon bende koro ne gima timore mwal mondo luong ruedhi ariyo gi mondo mi Josiaya onwang' ratiro manomiyo gi gocho ne piny owacho kata mana party ma orodie minyalo paro ndalo moko ka county ma Kisumu county assembly ne nitiere lweny momoko donge party nodonje so party nyaka donje kata ka jakom poko biro mowacho ni koro ma county na party emokuongo nyaka summon ji ariyo gi to penjgi ni en ang'o matimore Siaya nikech noyier gi otiko mar ODM nyaka gibed ni gin responsible to gi report to ODM to kata county assembly party ideology mare weche mag devolution and even county assembly Masiaya bende ngene gin gi ratiro mar luongo governor to gima dhi mbele ni to aparo ni MCS bende okonego kaw side nekech ka gikaw side kata gitenore to gidhi mana medo chwalo yien e majni oduol bende ka en gi
samoro en gi lek mar kech kana winjo kaka nowuoyo chien kacha nodwaro mondo mi olwar komno en ni samoro bende inyalo bedo motang' ok inyal laro kom ng'ama ngima ti ong'e no dhi laro 48 laws of power yakora mgajuang mane kelo koro giku mar twak ma okinyi ma kawuono ok abi miwu thuolo nikech pano ni saa beto ng'ado wa joma dongo miwa dakika okay dakika achiel koa East Africa erokamano VOJ an matieko godo ng'ato nyo wachona ni sami uso tong' e chiro kiki chak dhawo e chiro madwa bego jothurwa ki uso tong' e chiro kiki chak lwenye e chiro kanyo erokamano tigiwi mara mogik oorni mos koa kuom James Ayeko majalony e wacho menda ooronu mos te owacho ni kinde machielo ku kalo karuta kanyo oyengwe kanyo to wach mondo rito gi rabolo mogik en ni kineno ng'ama ni duk minanga mondo irwaki to en duk tigiwi jaustong okel lwenye chiro ng'ama ni duk to mi nanga tigiwi oriti makawuono nyakwar magajuang wagini mokalo ka ok ochuni okilose gima duong' ahinya tigiwi jalune gongero kawacho ni ya ni gimoro amora mana gichakruok ne nyaka bed mana kod giko mare wamora ahinya ni yiero mar bedo kod okinyi makawuono nyaka juma nyien oriti masani.